Thieth mag ji giwegi e kor gwenge medo keto kata bedo kod ng'ikruok bang' Kenya Association of Private Hospitals riwore kod jowadgi mag Rufa e chungo thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Kaka Judith Omondi leronwa, tend ute thieth ma walimo kawuono ywak ne gipodho nikech pek ma okwako SHA, ka jotuo bende ywak ni thieth kokalo ofuke mag pek ma ok ginyal nyalo. En chandruok ne jotuo ma olimo ute thieth mag ji giwegi. Odiochieng' ma kawuono ka thoth ute thieth lai mar thieth odok piny, jotuo ma pod ni ka ofuko ema wuoyo. Limbe ma okwongo mane watimo e kar thieth ma Nyanchwa Kisii, jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA yudo pek mar thieth. Tuko Nyanchwa na tumelazimika kulipa kila kitu. For anything that has been done here, we are paid. Hata mnaanza kuona marisiti mkononi. Yeah, but this is because maybe the arrangements have not been made well. Sisi wengine tunaweza kujilipia, lakini iko wengine nimeona hapa wanalia sana. Wanalia, they are not able even to pay. Wanasema mpaka tutumie kasi. Nilipokuja hapa, waniambia kama ni saa itabidi ungoje. Kama ni saa itabidi ungoje ama kuja siku nyingine. Na mgonjwa anazidi kuumia, sasa itabidi nitafute pesa umshughulikie. Kisumu kar thieth ma St. Jairus pod jotuo onge ler malong'o. Give come out very clearly ngiso ni what's the way forward. Kapo ni private hospitals ok SHA to ang'e. Kechonge tende mondo ngiso no register the other kamora mora SHA tiyo. To kichopo tiko ni gimo pogore. Keche wabiro ka ukinyi. To kono gimo pogore gi gima wasebedo ka winjo gi gima sirkal wacho. E county ma Migori kar thieth ma Kidiva, telo mare yango ni SHA ni kod gope gi mag NHIF maromo milion 52, ka mar SHA to romo milion 6, gino ma osemiyo gibedo e lai mar ute thieth ma inyalo pe kinde moramora. Let us last week, the oxygenation on my neck. I had to take up a loan to offset a bill for a particular supplier. NIF owed me 52 million, and the SHA right now, I'm not very sure, but it should be around 6-7. Kaluwore kod telo mag ute thieth ma walimo kawuono, onge dok chien, thieth mar SHA ok bibedo nyaka chop winji dwachgi. Si kupenda kwetu, inatuhuzunisha zaidi, lakini hatuna lingine, sababu hatutaweza kusustain hizi huduma kama hatuwezi pata malipo. Ndio maana tunajiunga na Wakenya wengine kukashifu hizi insurance ambazo ama hizi bima ambazo zinafaa kusaidia Wakenya, because we know wao wamelipo na wanafaa kulipa for the services, but they are not paying. Hawalipi. Wacha watusaidie tupate malipo, tuendeleze huduma. Chandruogni nyalo bedo malach bang' riwruok machielo mar ute thieth mag ji giwegi, Kenya Association of Private Hospitals riwore kod jowetegi mag Rufa e ng'anyo. Riwruogni ni kod ute thieth 300, ka Rufa to ni kod ute thieth ma ohewo 600. Gope duto mag NHIF ma piny owacho ni go romo bilion 30. Judith Omondi, Ramogi TV. Ywaruok omuoch e kind piny owacho mar kaunti ma Nairobi kod kambi keyo teko stima Kenya Power. Apisas mag kaunti no kinyi ma kawuono no opuko taka kendo odhiro nyamburko mating'o taka oko malok tich mar Kenya Power bang' kambi no ng'ado teko mag stima ka gidwaro mondo mi ochulgi gowi mar siling